bura mokalo machien kama migosi Rigathi gi Kalonzo owuoye. Adwa chako gi kama owadwa nochako wachono. King'iyo statement mar Rigathi Gachagua, ineno kowip ni adui maduong' e Kenya ka mar oganda ne milion 7 en William Ruto. To kiwinjo migosi Kalonzo Musyoka bende owacho kokalake ni wang'ni ok giyie mondo mi ng'ato opog Wakamba kod Wakikuyu. Ang'o motemo wacho? Mano ero wan onego wago kogno statements bilago wan kaka oganda mar Joramogi. Wan bende nyaka wang'e ni to kare interest marwa en ang'o. Naneno e mbui ka owadwa moro mawuok Western ma bende noseteno jaduong' Raila Odinga kisiasa. I think iluonge ni Wafula Buke. Kawacho ni owuondgi ni Raila owuondogi osebedo kodgi e struggle to sani development itero mana Luo Nyanza. Gino bedo ka miya abedo gi buok ni to wan joluo Nyanza. Kare waonge ratiro mar yudo dongruok kaka oganda e Kenya ka. Koso wan ok wachul osuru, koso wan ok wan ji. Gik machalo kamago onego bed ni golo dok e itwa kaka oganda. Momiyo wawacho niya, ka joka kawacho, jo Kenya ma masawa, wacho ni wan gidwa riwore kaka oganda. To William Ruto wan be oyawonwa dhoot, to kwan gi no wan waonge. Kwan no gigo kaka margi kaka oganda. To wan be William Ruto oseyawonwa dhoot kaka oganda monyiso omiyowa lemo moko ma riwruok mag nyong'ruok mag sirikende mokalo chien cha nokomiyowa. Mano emomiyo wan kaka joluo awuoyo gi bolruok ni wabed jomoko manyalo interrogate statements mag jotelo mag opposition gi mag sirikal mwang'i ni to mane ma mean well for our community. Nyaka wachak bedo selfish gi interest marwa individually and collective kaka joluo. King'iyo mos gik ma William Ruto osetimo, owadwa ni nowacho ni William Ruto onego bed ni wuoyo e scorecard. Which is true. Jogi king'iyo mos gik ma giwacho ma gidwa dhi timo, giwuoyo mana e gik challenges matindo matimore e sirikende duto. I do not take Kalonzo Musyoka serious. Ka Kalonzo Musyoka nyalo bedo ng'ama dwa golo dok e wang' William Ruto kawuono. Kalonzo Musyoka ni ok nyal wacho ni noneg youth. To Kalonzo Musyoka ni ema nobedo sworn in gotieno. Ma nyithi joluo gi jo Kenya notho kinego gi bunde. Dierego. Ma ka nok gin yudhe nok gin nyithi Kenya. Kalonzo nowachi ang'o? King'iyo sani, Matiang'i, of all the people, nyalo bedo e platform mobedo informed ni united position kendo gimbe giwacho ni nyithi Kenya inego Gen Z. Yawa chien kacha 2017 nwaneno ang'o odong'. 2013 nok wanene malich ahinya to 17 to nwaneno ang'o odong'. Mano emomiyo ok anyal kawo serious migosi Gachagua. Ng'ama nochung' mogo kore ka wayudo loch mar Kenya Kwanza. Mowacho ni sirikandni idonje gi shares. Ei State House leadership mar Kenya ka obed kod checklist manyiso ni go kura nade tang'o minwang'o. Iwinja? Nyasaye ng'ama ber kendo ilich wabiro lami seche duto nikech igolonwa paka maduong' miche tamo oganda jo Kenya riwruok e loch mar Kenya ka. Gimoro mora ni seche moko as a politician how I wish ni wanyalo bedo jomoko manyalo interrogate gains mag ng'ato. A good politician ok ni nena punching, ni punch mana holes all the time. Give credit where it is due. Pok awinjo jo opposition mawacho ni migawo ma Ruto okelo gi World Bank mar nyota ni. Ni to ripple effect mar 13.6 billion dhi bedo machal nade e vijende mag matindo nikech pesa cha idwa miye vijende chakre 18 nyaka 29 years.